Mana kamano nyakwara Mungajwang en odhiambo machielo ma doko Jumapil mokwongo mar dwe manyien nyakwara Mungajwang mar auchiel ka oganda jo Kenya dong kod ndalo 64 kende to wadhi yiero e kinde ma bende IEBC dhi nyime kod puodho jochung' malaro kom mar tend piny Kenya ka odiochieng' mano manyoro lup jatend piny Kenya masani Dr. William Ruto nopuodhi kod IEBC kaka wuono migosi Raila Amolo Odinga be nyopuodhi ma bende kod jolony kod jogo taro bine weche mag siasa wacho ni koro mana chakore achaka. Machiegni Ratil odhiambo ma kawuono nyakwar Mungajwang wananon weche mopogore opogore. Kawuono antiere kod wenda Mulimo Doyo Wede oimore kendo machiegni. Oimore ahinya Victor to noganda luo kamoro amora ma untie wuotho ting' na umalo kata upek. Erokamano ahinya. Pek no obro manyo tiende bana. Erokamano. Omulo Juni oimore kendo oyawore joma moko bende no oko mar piny Kenya. Oimore VOJ kendo amor ka ne studio kawuono. Ruoth orit oganda ok nigi pek yot. Erokamano ahinya. Mwalimu gi Omulo Junior nyoro gi kawuono Kenya no bedo kod gimiluongo ni sigana ka IEBC bende dhi nyime kod timo gik moko kalo koda kinde magiketo matimo gik moko sama koro dongi ndalo 64. Omulo Junior ok ang'eyo ni nyasi manyoro chan tiene ne nang'o ne un kaka jo UDA gi jo Kenya Kwanza. Ing'eni sani koka siasa chakore. Mano nyiso ni koro wapogo cham gi yugi. Yani joma nchok serious. Sani koro ng'eni ng'ani dhi bede debe, ng'ani ok dhi bede debe. Koro joma ncha wacho ni Ruto ok nyal bedo cleared gi jo IEBC. Koro nonano ni ka Ruto ogotik. Koro nyiso ni nyinge kata picha ne dhi bede ballot. Koro jomoko machalo Atwoli gini mancho to ni Ruto bichob. Ng'eni ji wacho ga gik mang'eny. Lakini gikia ni reality, yani weche mapek wuokani. Koro wano amor nikech koro wachako ng'wech. To wan kaka Kenya Kwanza wanyisi ni nchok wago siasa. Ncha pod watemo moso ji, yani ncha pod watemo wuotho. Kawa wuotho piny, lakini sani koko wachako siasa. To nye neno kata Ruto wacho kende ni koko dwa neno campaign. Campaign mapok no neno gi wang'u. Koro wariyo gimora mora, waketo wheelbarrow, waketo piny kanyo, loche wango, waketo ndeke, waketo nyaka meli. Koro gini wadagoye gi piny kato wagoye gi e polo be. Koro ang'eni Mwalimu kang'iya to koro kikabuoge nikech koko wadachako campaign ma serious. Erokamano. Mwalimu kaka Omulo wacho ni chal gima kore ka campaign osena chakore gi poth mano poth godo migosi Raila Amolo Odinga. Ing'eyo sani joma nigi pesa koro dwa tiyogo. To piny to oseng'ado bura. Piny osekawo kore. Oganda jo Kenya osenindo bedo. To gima duong' motimore en ni koro wang'eyo ni ng'wejni koro nitiere jopiem ariyo kende. Mor mantie wach ni koro nitie jopiem ariyo no nyiso ni koro ok wabidok e runoff. Nikech thothne jomoko mochung' makowo jigi giting'e ni gibiro kawo 1% to gipogo. To giwe modong' to ji ariyo gipogo. To ji ariyo gi bende king'iyo kwano ombulu en gir kwano. Gimokonya bende ni kwano no ema nasomo mane pekna emane gilony kwano mar applied statistics. King'iyo kaka wadhi ni kaka ne wadhi chon nyisi ni burch gini oseng'adi makati winjo jo UDA mor ni koro gidhi e debe to nowach ni gibidhini onge osimbo mimiyo ng'ato no dhi e debe. Osimbo ibiro mana miyi kiloyo kati dhi e debe gi jogweng'u te to onge osimbo ibiro mi ng'ama loyo. Omiyo gima ng'eni nitie sani en ni gini koro idhi kawi round 1 to tarik 11 dwe mar 8 chieng' mano makie Raila tere jela eme koro idhi make kitere State House. Igni 40 wang'e riep kaka muma nondiko. Mae wach mantie mamor ma wan go mwawuotho go sani. Gimomiyo wacho kamano en ang'o? Ing'e ni ji ok ong'e kwano mantie ka. King'iyo kura man Western gi kura mantiere Ukambani gi kura mantiere Kalenjin Land giromre gina around 2 million 2.2 million 2.2. To modong' minyalo wachi ni wanyalo laro gi jogi moko wanyalo laro kodgi en mana ma Kalenjin Land, en mana mane piny lang'o ka. Mene Central samwa wuoyo ni wasekalo 30% kwadhi.
30% mar 5 million. 30% en pong mar pap koso enango hie 30% ni en joma percentage mar ji man e Mount Kenya makoro support wa. Kaluwore gi opinion pondi adek mosetim. To pod waidho. Kati ng'eni ja Kenya ni bende thoth gi ok dwa no dhi kuma telo ok dhiye. Omiyo kaka koro giseno kuma telo chomoni. Koro dwa dhi modhi chopo 50%. To kata ko sik mana 30%. 30% of 5 million and 1.5 million. Mano about kura mi inyalo yomb go ng'ato anywhere. To pare ni wadhi kawo kura no kuma pok nogonwa kura nyaka nene. Mount Kenya pok nogonwa kura nyaka ne wachak chung 1997. Erokamano. Omulo okang'eyo iwacho kanyo ni mae chakruok mare. Achiel kuom gik maneno ka ji osebedo ka twere en wach mar pong mar pap. Gima dwa nyiso mwalimu wacho notimo kwan to ambe kwan ema timo kendo timo gimiluongo ni physics. To e weche mag chama kae an strategist. Nikech ang'eyo kaka ipango kwan. Koro ing'eno ok odwa wach go kwan ma ok ne ng'eno go kwan nang'o. Sani kaka siasa ochomoni wacho adier ni piny oseloko kore. Nyiso ni joma support Jakom gin kanyo, joma support Ruto ne gin kanyo. Nikech ng'ene ng'ato noloso base ne. Koro gima dhi pogo kwano kae nikech ing'eni kata kigo ohala nitie gimiluongo ni the capital, gimi chako go ohala. To kwa ng'iyo kaka jogi chako ng'wech Rift Valley kura mar out of 5.9 million votes wan wanyisi no wadwaro million 4 ok wadwa mang'eny. Central million 6 gi wiye wan wadwaro mana million 4 kende. Koro nyiso ni Ruto dhi chako ng'wech gi million 8. Mano ta nyiso japuonj. 2017 okiko wache ni jogo nokomiyo Jakom kura. Ke Jakom no yudo 73,000 votes in the whole of Central. Mano in 2017. To kade Matho biro, ncha nyiso maber ni gima Matho kelo ka. Nitie gimiluongo ni undecided voters. Joma pok ong'ado. Joma ncha pok ong'ado ni gidhi goyo kanye. Mano to Matho wayiego. Kendo anyisi ni joma ne Matho mako nitie joma jodongo kaka joma chalo 55 years kadhi malo. Nitie joma osegore ne piny kendo ging'e ni Jakom osegore ne piny. Nitie mago joma nyako mak. Koro wano doro million kendo mane gima wako million 4 mano owuok Central. Koro Rift Valley gi Central useloro kaka mano mana sinyisi ni million 8 mano wasego nikech king'iyo kwante mag joma dhigo kura million 22 mondo yud 50 plus 1 idwaro million 11. Erokamano. Koro adwana wago kwani mos nikech Western Mina no wacho ni Jakom ti kwan ma Jakom osebedo kago chakre ndalo manene kod mane wan kod kod mane iluongo ni Pentagon ka obire NASA ndi kwan mantie lakini nyaka gibe gi yie niya ntie ka kwan mar goloko mano wuok nikech Kalonzo to ero ne koro ne nodo kocha but ging'e ni Wetangula gi Mudavadi no wuok oko to onyalo challenge tambe an bob ka una kelo an gi facts ka mabro somo ne kura ka kura gi region gi expectation mag regions go mag Western nikech ng'ene ntie paro ma jodiemo keto ka goge niya ni Western mano mar Jakom kure mano ng'ene ago kono nyaka wangi statistic ni 2017 ne chalo nade kono to ang'o mopogore e 2022. Erokamano anya. Omulo kar dogino iwacho ni Central useloro ne ng'ata makanyo ombulu maro million 4 un go e debe maru. Mara ng'o miyo ng'ato nyalo gombo ng'eyo ni mara ng'o miyo thoth campaigns jatend UDA otweyo mang'eny ne mana Central ka. Ing'eni kuonde moko Kenya kama ngima. Ing'eni kata kikwano nyaka no chak moso ji kaka ne wacho ni en moso ji cha. Gikoro chak campaign thoth ne osebedo kote mang'eny. Ing'eni nyakirit kimiluongo ni bedroom ni yani background. Kech kinedo kata ndalo mane wa campaign by election mar Kibra. Ineno kano wadhi nyaka ne bi. Kane wan Western kupo ni msala gi ne dhi nyaka jogi. Ing'eni mano trend mar siasa. Ka ng'ane wuok koni ng'ane nyaka dhi. Mano nyiso niya uluoko ndara nikech nitie gima jogi dhi wacho maumbe nyaka duogo oler negi. Koro gimiyo Ruto nego sebedo kadhi ga Central nikech otemo gimiluongo ni o consolidate otemo riwo kuche cha mondo bed intact obed kaka en cha strong kaka ncho chake nikech Ruto
osebedo ka wuok central osewuotho central league ni mang'eny to jo central nyaka ing'i pach jo Mount Kenya gin jo ohala jo Mount Kenya ok dwa ng'ama buogogi ni biro twegi mano gima nyaka ong'e nikech joma go ohala ing'e ni joluo emohero gige ratiro joluo ing'e ni king'iyo weche mag biashara gin gidwaro ni en owara gi Yesu Kristos gi gima yudono mane kaka gin to jo Mount Kenya gin joma go magendo jojua kali gin gero gik miluongo ni shortcut koro ineno kata mana gik moko ma Martha Karua wacho ni kung'iya uneno ka ng'ama nyalo tuge tich ing'e ni gigo kaka Jakom wacho ni odhi twe ji kamiti gi joma ukwelo mang'eny e Kenya ka mukwalo mwandu gin jo rabuon koro ing'e ni king'iyo weche mag biashara gin gidwaro ng'ama nyalo rwako ma ginyalo timo go biashara di pedho neno mondo kikwa watem timo ni blanket reference ne jo magini jo Kenya mamomo igimi anyisi kamano kechinche neno gimiluongo ni Mount Kenya Foundation to king'iyo joma nigi ute madongo e Nairobi ka mogik joma nie biashara maduong' gin jo Mount Kenya Foundation iluongo ni jo Murang'a mane ncha gin gidwaro Peter Kenneth nikech ncha gineno ni ka Peter Kenneth dincho bedo kaka running mate ma Jakom to ncha dhi rito negi to ka gineno kaka Martha nikech iluongo ni Martha ng'ene chalo ng'ama o fight ne weche ratiro mag jo dhano giluoro ji ailago kendo ging'iyo ni Martha Karua en ng'ama miyo ndiyo kendo wahere kendo namba 2 jo rabuon ohero ng'ama nigi dalane ng'ama iluongo ni ka in kaka japuonj kama to en gi jaode gi nyithinde to kendo en ng'ama orito dalane koro ginyalo ng'iyo ng'ama miyo kama lakini ka gineno ka iluongo ni family values mano benti kaka gichorre matin erokamano mwalimu wach mangima kabisa kapok wachikre wadhi e wach ma thuon wach ma kawuono ni endi anno ka ne kino wi chal kaka in gi weche moko ma ne gombo tielo ing'eyo weketo wach e dho wuoyi ni endi ni Central oselok kura miliono owacho ni gigombo milion 4 Central kendo gigombo milion 4 Rift Valley first of all Rift Valley ok en homogeneous Rift Valley oting'o Waluya oting'o Turkana oting'o Samburu oting'o Masai kura mar jalang'o mar Rift Valley en 2.1 million mano kende munyalo gogo kwano kendo kwano biro goe gi turnout koro mane uru wuoye milion 4 Rift Valley koriute to Raila Odinga dhi yombo William Ruto gokinyi saa 1 gokinyi Mudavadi miwacho wachne mar ibro loso Mudavadi mine ni wacho wachne Western ni sama no chung no dwaro kura ma mari uwuon modhi bedo go president Kenya teno miye kura 500 jodala gi ne Raila yombe nyadidek dala gi ma Western Wetangula muwacho ni no yombi ndalo moro kana okegi Raila makata kome ne okoyudo sani kano bedo kor Raila kone kano yudo mare mar Senate ni makata sani mare mar Senate no kodhi yudo o kiduogo Central awinjo ka wuoyi no siko gi wach moro ne joka johala ok dwar jogire johala ema dwaro ufisadi owuogi nikech ufisadi ema ketho ohala ufisadi maduong' Kenya ka mogik en nikech johala ose supply sirikal ma Kenya ni tok chule igni 10 poko chuli to ne gero yo igni 5 poko chuli to ni supply computers johala mineno no wach ka mancho back Raila ka joka mok dwaro ufisadi moloji jago kura cha be ok johala danda mineno go kura ni eno ande tindo en mag hawking ka eno bro go kura koksegolle jo ufisadi mamiyo petrol dhi malo kosegolle jo ufisadi mamiyo dola moro China mondo kelne goods dhi malo omiyo we kawa Jakikuyu te tikete ni eno jakuo ok odwar ng'ama dil gu ufisadi Jakikuyu ni en johala madwaro lwasi maber migogo ohala e Kenya ka omiyo kwano to segore ting'eyo dwadhi ting'e ni pake makati neno ka koro ogochonge piny tipaki apaka omiyo in wayie ni dia nyime gi Ruto ing'e ni kata mana ng'ama chimoro bedo leader of opposition ka embe tigu mathin monya konyo go ng'ato siepna koro kikiduo korwa koni beda to wadwa ni wanyise diri mantie DJ adwa ni yel dakika achiel king'iyo IBC portal 2013 Turkana nomiyo Kenyatta 29%, Jakom ne nigi 67. West Pokot nomiyo Kenyatta 73%, Jakom ne yudo 22%. Samburu ne nigi 40, Jakom ne nigi 57. Trans Nzoia
Uhuru Kenyatta nigi 37, Jakom nigi 46. Uasin Gishu, Jakom Uhuru nigi 74, Jakom nigi 21. Elgeyo Marakwet, Uhuru nigi 92, Jakom nigi 4%. Nandi, Uhuru nigi 81, Jakom nigi 8%. Baringo, Uhuru nigi 87%, Jakom nigi 9%. Koro mani ngeni Rift Valley. Aking'iyo Turkana kupogore gi sani kechada kelo ni be 2017 keching'ien nyaka ing'i trend owacho ni en just statistic. Turkana governor ma Turkana nokosana gi Jakom. Ing'eni kura mano yudo 2013 gi 2017 ok inya expect ni odhi yude kaka ancho yude cha. Pogruok nyaka bed. Kato bed mana difference of 2%. Mano nyaka igol oko. Kik wabed confidence. Trans Nzoia jo Luya mowacho ni Trans Nzoia jogi noyudo nikech Mudavadi ne nigi Jakom. To Trans Nzoia jo Waluya mowacho gi Waluya gi jo Wabukusu kanye kama CS defense sani Wabukusu gin gi emineno kara Bungoma bedo locked o gin gi Jakom. King'iyo jo Rabuon jo Mount Kenya gin 40% mag voters mobedo register Trans Nzoia. Kaso modong gi jo Kalenjin, Cherangani gi kocha. Koro kinya wacho ni nitie ka Cosmopolitan, nitie kaka Jakom Dhiombo Ruto in Rift Valley. Cosmopolitan ni mewacho. Ana kake wache. Agomoni walunganya. Mana kake wache. Kalenjin ma mite. To jomo Mana kake wache. Japuonj, ano kidwa kelo kamoro kanyo. Kendo wacha kanyisi wach governor mikono kethore gi Jakom no. Kenya ka jigo kura ne geno. Governor ma outgoing onge ji. Ma incoming man gi ji. Mane kaka jo Kenya go kura. Dongi neno ka koro Uhuru jodala gi koro gar kode. To ne gidwa nego waka kwa pingo Uhuru. Nikech en outgoing. Sama ne Moi bedo outgoing. Jodala gi nowere gi wachne. Ging'iyo wach ng'ama nyien mobiro. Mane kaka go kura war kit kuri go gi geno. Emineno ka geno ma Martha Karua medo jo Central cha. Omiyo joko wuok oko. Ka geno ni be notimore maber ni gima nokel manyien ni deputy president ni. Gineno ka en gi teko kod bi. Omiyo gi mor marach. Gigolo wa opinion poll 10% gisedwaro wa 30 in 1 week. Duchariyo modong tudhi yiero gi. Anyisi wadhuro bedo 50-50. Ero kama na enyam. Omulo biro mar Kalonzo Musyoka ne un kaka jo Kenya Kwanza. Ang'eyo ni ndalo mokalo chien no temo soko Azimio la Umoja ni to chal gi mokumyo Kalonzo Musyoka thuolo gi duol mar wacho pache. Mano nuneno ka gima joma ne kamoro ne chiko wach Kalonzo ni kendo nomake motegno. Okang'eyo ni nyaka nogo about mo chako wach ni pod ongiro ya Azimio la Umoja no kaunade. Wan nigi mwang'eyo VOJ ni nwang'eyo ni Kalonzo ni Azimio. Wan in fact ma poko chando pacho nikech mano gima nwang'eyo ni nitie. Kech Kalonzo en ng'ama wuoyo go, jong'e ni jo siasa gi wuoyo, weri gi gima jo piny paro, jogi wuoyo ga. To kata an hie asebedo ka wuoyo kata gi Dan Manzo, ma en MP mawuok kori Kalonzo. To nang'eyo maber ni gima ne chando Kalonzo. Nen wach mar koso gimiluongo ni ginene trust manen go gi Jakom. Nikech iparo ndalo NASA, ji no ywak, Kalonzo no ywak, nitie gima ne gisign gi Jakom, noko dhi thuru kaka ne gidwaro. Misali kamano, kata pesa mane onego bed ni serikal miyo joma ne NASA nokomi. Koro ng'eni Kalonzo en ng'ama riek, nikech king'iyo Kalonzo pache en negotiate, en ng'ama ong'e negotiate. To nyaka ncho oring kamano kech ko buogo jogi mondo mien kech no kaka nye gi wuoyo no wuok kanyo gi ministers ang'wen mane giwinjore mane kaka okete. To kendo owacho ni koro position mimi yani iluongo ni chief cabinet secretary owacho ni koro nyaka obed gi power o negotiate gimiluongo ni security of tenure. Yani odwani ok odwano riembe. Odwani kopo ni Jakom biro miye position ok riembe. Koro wancha ok en gima duong' nikech wan Ukambani wancha wang'e ni Kalonzo kata obedo ni ochung' kende kata odhi okonyo Jakom 1% nitie percentage mwaset mwadwaro Ukambani. Maginedi. Ma Ukambani nitie nyisi ni wadwaro 20%. Ma ukete vote. Mano nitie kaka wapoge wakete ewi mtua to kendo wang'e ni nitie hustlers. Nitie joma iluongo ni hustlers, joma ne piny magin gi support Ruto o gini support ni Kalonzo magi support nitie joma chandore nikech ng'eni kura ma 2022 en kura ma miluongo ni mar uchumi. En kura mar weche mag mafuta, weche mag tije, weche mag gik ma chandore. Kendo ng'eyo gima Ruto wacho maber ni
ka ng'ama wuok ka jachan ino ka Ruto wuok piny owuok e chan mo uso gweno uso nyaka tong to nikech riwruok moriore siasa ma opogore gi sigana mar YK92 nitie jomo opim kata mana YK92 kata wambe owuok mana weche mag yudhe go ng'ata nyaka wuog lakini nikech owuok piny mobiro malo nitie joma para pachgi ni ng'ane kwa riwruokre kode en monyalo loso wechewa kaka wapare koro nitie joma iluongo ni hustlers mapiny mabro go ne Ruto kura automatically koro mana mimi wakete kanyo at 20% nikech ok wakete maduong' ok odwa 70 ok kenye kura ni wado kwanye mana matin lakini nitie kumwa chake go tie base manyako wariu mwang'eni ko wuok gi base ni to wado ng'iyo ni to boy dhi yudo kura madhiro mo milion 11 Mwalimu gikone koro Kalonzo nye obiro ang'eni chien kacha ki somo kuonde moko weche no wach mang'eny weche moko no ba mang'eny gikone koro nye wach ni en jazimio mongirore kendo chako chenro mar pedho mbulu ne migosi Ramogi Odinga kod Martha Karua un kaka joma ne e azimio e jokoni no kaunade biro kata siko ne no nikech no kodar biro neno en gima ber para dwa nyiso ni kata dine ok obiro ne onge cause for alarm ne onge gima miyo wabuok ahinya nikech gini en nakwano na nyisi ni 30% mar Karua olo 100% mar Kalonzo gi ng'eny ke 30% mar Karua en 30% of 6 million plus to 100% mar Kalonzo en 100% of 1.6 million dongine no pogro kanyo Entinga manyalo nyisi ni ato mwandu na mite to mwandu onge go to kato koni mwandu na apogo ni 30% to en gi mwandu manindoko omiyo man to kikichandu to gimineno ukelo kane nitiere ni Kalonzo nitiere kaka omiye gik mang'eny gima omiye mang'eny onge ng'ama bro dhi mayo teko mar president ni podi dwa keto ni ng'ata moterie wuoth ni bedo gi tena of office ni eno bedo ni ok nyariembe mane chando waka chief minister mwadhi miene kokelo koko to inje jopiny bro neno kokelo koko ng'ama ok nyal riembi en ng'ama katiba wuoye to ineno gik mwandikogi mogwenyore gi katiba to ng'ato dhi e kot ok bitiyo kaka chief minister neno ka ji mang'eny osewuoye mang'eny mokalo nikech onge katiba president nigi teko mar kiti awinjo ka jomoko kanyo ni ichiwo chief minister to onge katiba kata Ruto bochiwo to onge katiba ging'eyo wane mwakia jogi ong'eyo ni president nyalo ket gimoro mati executive order ging'eny kata mana kasgi ne gina executive order gitiatia to kikele ng'e mang'eny nikech president nyaka dong gi power ne chae mirito go piny to kibedo president mang'ata dwa duoki nikech en gi tena of office ok diti piny moting'o joma dhogi riek kaka osiepani ok dinyal omiyo gima kik chandu en ni piny ng'ama dhi kawo to bende inadwa ni mondo aori idhi nyis osiepna miluongo ni William Ruto awinjo owacho ga gimoro ni en hasla ni no ae dhier ni to Ratil Odinga no ae od mula sama Ratil Odinga ni e jela Ruto uso lo mamoyi allocate Nairobi ka sama Ratil Odinga manyo komo bedo MP mar Lang'ata Ruto en assistant minister moyiere ka ino wuonu ne vice president for 1.5 years to ini wuon in vice president for 10 years ere ng'ama oae loch ere ng'ama oae loch gigi kata mana gimiluongo ni dynasty ni omiyo dynasty no wacha nikech ong'ama wuoyo kende ma ng'ama dwa duoke the and then onge to dawa yud joma duoke to aburo penjo ni ini bedo vice president for 10 years to podi dwa bedo deputy president en chalo gi vice cha for 10 years tineno nonego medi president to ng'ani to wuon gi ema nobedo tineno nonego tame ito kare kwandi ni go nang'o to ini tuo ni dwa riwo jo Kenya kendo dwa konyo Kenya kendo dwa dhi bedo jatelo mondo mwandu Kenya ji obi opog maromre mwandu Kenya maduong' moloyo en telo ni kipoge maromre tikoni jo Kenya mae Kalenjin no oseyude higni 24 jo Kenya ma Central bende no oseyude higni karibu 34 koro wewa yede jo Kenya be mae tie Lake Victoria ing'eni gima ji ok ong'eyo ni ndalo moro ne nitie ng'at moro maniluongo ni Koitalel Arap Samoei makwar William Ruto ni
Nodagi ni reru mar chuma ni ok chop Kisumu, ok chop e tie nam. Nodagi mosaye moom negotiators mowuoyo kode modagi. Noninde rembe kanyo to reru to nochopo. To dino yie ni reru chopo Kisumu, reru ne madoidho koduogo Nairobi. Ruto da yie ni locho dhi adhiya e Lake Victoria yo mayot. To ka rumo ni to lojo ne moidho kodhi go State House e yo mayot. To nikech ojawuoro, nikech odwaro mare kende, nikech ong'e ni dhoge rieko wuondo ji timiye. Dhi chande kabisa. Kendo bang' yiero ni kose yombe, odhi yudo kata yudo footing kendo tek. Nikech mwandu mang'eny manolaro go loj masanigi, be dhi dok piny. To jibe koro riek, kir Kenya medo bedo mariek pile pile. Erokamano. Erokamano ahinya. Aneno komulo nigi wach ni moro ka. VJ, nitie gik moko adek madaparo ne japuonj. Mokwongo, nyaka ong'e ni 2017 2017 kane ji campaign ne nitie kambi manowuok Amerika manokelo website mane wacho ni gik mane racho nying jakom. To gimiyo jo Mount Kenya nokogone jakom kura nikech joka ne wacho ni ka jakom okawo to weche ugo mag ohala idhi kethi. Nikech jakom ne wuoyo wach corruption. To ndalo cha Ruto gini ne wacho ni gin jonek ne gin weche mag heg, weche mag ng'eni jo rabuon ok gin giero gik ma ilago. Koro mano kik uket ni ati ni gin giero jomoko ma ok ni corruption ni modified ni corruption ema gidwaro. Namba 2, japuonj nyaka ng'e gimoro ni iwacho maber ni gimiluongo ni executive order ma ker biro kelo. Lakini gima nyaka ing'e bende ni sama ncha joge ndikore e weche mag Azimio ne gikelo kom nyaluo. Manyiso ni jakom Ker Uhuru Kenyatta gi Kalonzo. Mane imeno kelo koko. Nikech mane imeno kelo nying miluongo ni Azimio One Kenya Alliance. To kaka jogi winjore gimineno Kalonzo ne badhore nyaka giwinjore. Ng'ene kundikoru nchiwinjo ka jakom wacho ni Rege will come back. Yani weche mag Rege biro duoki. Koro nyiso ni within 100 days kaka onyalo golo executive order mar kelo chenjo mag katiba ni. Opogre nade gi mano mi Musalia Mudavadi. Onge pogruok mantie nikech chief cabinet secretary okene katiba lakini president nyalo ndiko executive order mayiero ng'ano titere parliament to parliament kosidho to ng'ano nigi powers. Koro mano gima nitie nikech mano gima nyalo timore. But koponi katiba ni oponi jakomo chenjo katiba kaka BBI biro ni to kel position ma prime minister automatically chief cabinet secretary nibo bedo kaka prime minister automatically obo bedo kaka sheria. Koro kikwabed gi agoyago konio ni Kalonzo no ne onge mane mino sani ng'eni gima mora gi jo ODM ni seche ma gidwaro Kalonzo mo gidwa Kalonzo ka Kalonzo dhi kocha gwajo Kalonzo no onge kura ka Kalonzo duo ni otimo maber Kalonzo no kendo ng'ama ber wadware kabisa. To mane gima wakosogo nikech siasa ma 2022 king'iyo pogore gi siasa ma 2017 nikech ineno yamo makoro biro ni mache mane 2017 mane lich ndalo makoro wadhi ilongo ni Kanan mokoro wawero Jehova ma ji oting'o ang'eni kata indalo cha ni bet miting'o osigo mari idhi Kanan kata sa ne piny lich to mache mane piny lich iyudo ka joka Ker Uhuru Kenyatta gi Ruto noyudo mana kura Mount Kenya gi Rift Valley mane kuma ne gi campaign kabisa. Koro ng'eni jogo osego kwa nikech ging'eyo maber ni kopo nikech ng'eni kura mar jo Mount Kenya be okinya kete pachi 100%. Kata wan kikuwani koro ni wanyalo jo Mount Kenya lo chio chiemoro gi nya chio tipoga go kata kura no te ne jakom chiemoro gi nya chio to go kata kura ne Ruto go kinya wacho ting'eni king'iyo trend kaka ringo nikech Ruto osebedo kadhi e village ka village osebedo kuwuotho gi joge e weche mag ndalo mane Uhuru kelo big four agenda mane Uhuru wacho ni okelo stima ng'ama ne launch gige central en mana Ruto kech Uhuru nok dhi ga korgi Uhuru en ng'ene jo korgi ko en mano muko utegi mano timo gik ma mene mineno kata Uhuru Kenyatta nok owuok oko mondo kech Martha no ndalo mancha jogi gore ma Ruto ne wuotho central Martha ne onge. Koro Martha nitie kura modhi yudo lakini onge kura mimi wanya wacho ni nitie 50% modhi yudo central. Erokamano ahinya. E wach mar Kalonzo ni bino ketho no kwano moro wacho kanyo ni 30% kede momanyo Lower Eastern 20%. Wan Kalonzo onge kura moketho nikech nche wasenkete pacho wan nche waseng'eyo from the word go ni Kalonzo
ni Azimio. Koro mano kwan manche waseketa keta oko ni Kalonzo to onge. Okonyago kwan gima onge. Lakini nikech ne wan gi Alfred Mutua, wan gi joma gi aspirants monge ne iburo kelo makura, kaka wako kwando onodoro mana 20% mawuok ono. Alfred Mutua en governor ma koro weti nikech thuolo mare ma tich chal gi ma rumo bang yiero matari kochiko ni. Bentie kura mora ma en owuon nyalo kelo adita. Kura modhi kelo chalo kaka mar jo be en governor mawuok. Ngene okinya wacho ni governor ni koro nikech ko en mar jo Kenya Kwanza en Mutua ni koro onge kura modhi kelo, lakini koro jo nitie kura modhi kelo kata ngane Professor Kivutha Kibwana kata governors mano wuok mani Azimio. Koro kura gite ngato kose yier ni en jatelo. En gi jomo o believe kuome. Ke joma luwe makata gin mana ji matin jogo nyaka luwe nyaka giko. Kamano. Mwalimu itemo wacho kanyo ni Kalonzo ni ne ok Oyiengo Ratil. Nitie gima nitie kwano madwa na nyisu. Ka in gi dhok 100 to jirani omedi dhok 4. Donge go ne ero kamano. To kotami dhok 4 go iwuon dhok 100 be nitie lit miwinjo. Wan gi kura mang'eny to ka Kalonzo medowa to wamor nikech koro wan ashwad wan eka motuo gi malo ke dho pi minyapo ka gimoro yiengo matin mwadok e pi. Kuch Kalonzo go kata ok ging'eny ahinya to ber ni koro wan kod gi agulu. Jomineno we tije ka Mutua mwacho Mutua onge gima nya kelo jopiny go kura gi geno. Kisungu wacho ni the only thing that makes people vote for certain people is hope. Geno mipidho kuom gini ato kadhi tatimonu 1 2 3. Mutua onge kama dhiye. Gimo chike kata midhi miye be onge. Eto kuro rang Mukamba lo bange ni nodhi kode kanye. Odhi manyo. Obedo governor tamare mokwongo mar ariyo. To gimo loko ngima ji kata gimo ing'eni Kalonzo ochiki gik ma jopiny gi kong'eyo ni kodhi omiye chief minister to wakonyore. Kochako dhi omiye ministers moko 2 3 4 to ng'eny ahinya. Gin 4 ng'eny. Komiye 3 4 moko to dhi konyo wago kaka wajo Wakamba wamiye. Erokamano. Jomoko nyalo bedo gi paro moro ni osebedo jalup jatend piny e bwo katiba manyachon cha. Kane ok ochopo geno mar jogi, geno mare mantiere odhi chopo geno gi wang'ne. Nitiere gimoro makati jawuoro to nyaka wang' ji cham koa kuomi gimori go nitiere ne jomoko. Ok ing'eyo kata be mani onge kony manosekonyo gigo to komiye ministries 4 ni mage dongo nyaka ng'o mi jothur gigo kata be mana ni ok okonyo gi chon. To jomo miyo ministries gi to biro konyo jopiny. Tije maduong' mar chief iluongo nang'o chief cabinet minister nitie kaka nyaka ng'o konyo go ji kata be mani kite rach machalo nade. Kata en mana mor ni wuodwa e chief cabinet secretary no mano kende boro maromo geno no nikech okidang ipime gi Mutua mabiro gi lwete nono to dok gi lwete nono. Kata no ngilu gi ni poka wuoye nikech gin joma wuok ngilu to nyalo dok. Gin joma ka wuoye nikech gima geno ma gidwa miyo jogi gonge to kan tie gimo chik gi midhi migi to ji bedo gi geno mano mi ineno ka ni wuondo waluya ka ni uno da miyo chief cabinet minister to ket raida moro ni to jaku kel 70%. Ng'ama kata en owuon sama no dwaro kura ma mare mano ko yudo 70%. Eto 70% mukelo ni me koro mari. Mare mono dwaro bedo president. Ema waluya no ko miye 70%. Koro modwa tero ne libamba. Tinde miye di gol ne kanye. Omiyo wawe wuondore, ng'acha wuondo jogi to be na neno kaka ta embo osegol wete piny. Kiseneno kusi wuotho mawacho ni en nyaka koro tallying center be koro kodhi keto. Ong'eyo go kwano une moko go kwano uting'i ni kou kata ni chieng' mane utiko baya mar chamani. Joga ma supporters ga okanyisi ni sime masayudo no owacho ni gini wawere ga weya. Ioyo gi mos ma onyaka wang' mirima rum nikech ok ibwoge aboka ni to gidhiye yo gi wang'o depe. Wala siri. VJ. Daka chiel kare kapoko ka oyweyo. Ing'eyo ada nyiso japuonj. Ni ka in gi dhok 100 to ng'ato golo dhok 10 odhi kwayo. To penjo ni dhok 10 odhi kanye. Tinjo kogo koke odi an kodgi lakini abiro to duoko gi dong pod gin ma dhok 100. Mani gima Kalonzo ni koro ngene we kelo kwan maonge. Namba 2 adonu kwa duogo tada kone kwan nikech ngene mowacho ni ka Mudavadi no chako kura mano chung mokwongo ni no yudo kura machal kama. Nyako ngene kata Jakom kano chung president 1997 Jakom no yudo 900,000 votes.
mano be jako ng'e mana kuongo go ng'ato nyaka bed gi chieng' mokuongo to ndalo mane Mudavadi chung'no ne gionge gi Wetangula ne ni opposite koro kwan mar goyo ni 2013 ni mane ma yudo ko ka baseline waduo ka kendo dawo kwan maber mudo ada nyise wa ko yudo ko ero kawona enya kwa Ramogi mpaka mili odhiambo kawuono chenro mari Ratil marako kalo TV mari Ramogi TV wakaoyo madundo wayudo thundo weche moiko ni sadek maro odiochieng' makawuono kete manaka Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare yudi thumbe miero mapacho ka kama mzuka umepanda twende mpaka chini kod pinje maoko baby from my command like zombie e chenro mag tiedero ngoma uwake kimwaga pesa ndalegeza thum dagmor Ramogi Night etera diane gala magite mana Ramogi TV Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. So I now hereby present certificate for registration of Raila Odinga as Mayor. Duol mar IBC opodho Raila Odinga ne laro kom jatend Kenya e yiero mabiro. Our paperwork is ready, and I think maybe we had premonition that they will behave this way. Jachung' mar Third Way Alliance e kuro Aukot osingo dhi e doho bang' IBC rem puodhe ne laro kom jatend Kenya. Tuo makodonjo to kelo chandruok, okelo rumo, okelo kuyo, okelo rem bende. Ote mag geno imedo chiw ne jotuo mag kansa e pacho ka kaluwore gi sigand jogo machango bang' yudo tuono.
Mana kamano nyakoro mwajuang wadonje tilo mogik bang yudo thund weche mawaiko ni sa 3 odhiambo kawuono ote thoth ka mokalo imore maka juma pejna Omulo Junior ni to 70% ozigo mano mi Musalia Mudavadi cha bedhi nyalore mara ri ipenjo kanyo ni to mara ng'om mi Moses Wetangula dhi siro kome kaka senator ma ngiso di onge gadieri ni jalub jatend piny Kenya William Ruto ok nyal dhi bedo president mar piny Kenya e yiero mabiro. Moro ka ni bende wacho ni maka juma en gima rach mokalo ka Omulo nyalo wuondo jo Kenya ni mibadhi gi weche mag shortcut ema joma sa ohero ngise ni joka ohero gik jo ratiro tim marach en tim mar ng'ato minyalo go ng'ato to onge gi yiengruok moro amora gi kama ng'ato ae. Maka juma oimore ngisna odoyo widi ni giwe bedo overconfident kor magigo kaka jo Azimio la Umoja no biro mi ode wako dhigo kura nikech gibro kao ni jakom osedonjo chuth nyalodia. Machielo ka bende wacho ni maka juma oyawre antabuka ni baro lengo nyisna Mr. Omulo Vensi ni gikre ni jakom dhi yombo e tielo mokwongo kendo ayiwago Musalia Mudavadi kaka odhi bedo kendo e koyo mar siasa kuom 10 mabiro. Victor oimore kanya mora nyagi twak madhi nyime tabu man go en ni ngisna odoyo widi ni giwuo kod baba mondo mi tim mare mago campaign we keto rallies joma wacho dhok moko mochido ma ar contrary kod gima Martha Karosa biro ka wacho ni gin korgo gieny giwacho mana sera kata agenda margi tidhi nyime ni rallying kod matibim gi tiarala a waste of time kendo ngiso ni joma tindo kende ema resonate gi wach makamano giwe wang'ni tidhi nyime kiwacho kanyo ni agenda mokwongo ma jakom onego address en wach mar onge mag tije kachiel kod chano jogene ma bende kowe kinde mag campaign mogik tik masomo ka maka juma Omulo dhoge riek ndi to oriambo oriambo ka nanga moro mane irwako ndalo machon cha tinde ok rwake nikech tinde chiche okethore. Ero kama nanyo mwalimu nitire penjo ka mochomi go tergi Omulo ng'ato otumo wach mar joma teno jakome go campaign gi kit dhok ma samoro gigolo kang'eni ma inyalo wachango. Ing'eyo ni nitiere dhok mar ayany nitie dhok mar bayo ne jomoko wach to aparo ni campaign kwa organized to nego bed ni ng'ato nigi message modhi deliver each of these people though ni joma jakom mudho to gin joma dongo monge the right thing ok apar ni jomoko maba wach ka wuoye rally moko ma jakom dhieka anto poka winjo to kanitie joma kamago to nyaka kwergi ni miyo ng'ato gimodhi deliver tibi mtiala la onyalo mana tiyo ka pod oketo wiye donjo ingeni tibi mtiala no be watiyo kode mondo iket wiye mak mach ingeni samoro isechung to pok iparo gimidhi wacho koro pod igo tibi mtiala la Azimio bas inawezekana ka wiye osemako mach midonje reru mar wach koro iwuoye dhi adhiya to gima duong' en ni message nyaka bed message mamiyo jopiny geno ni ka sirikal mar Azimio donjo to ngima na dhi lokore yo mar 1 2 3 winjo ka jakom tindo riere gi weche gotir baba kea nitie biro jopiny dhi yudo ang'o midhi tim maber moloka nchi timo chon mago miyo jopiny geno kendo miyo konindo to paro ni igo kura tich adi adhi alok sirikal aket sirikal madhi kelo na ber. Ero kamano kapok amiyo Omulo Junior nitie moro kama ng'ato wacho ni nitiere yawo moko ma samoro morne nyalo miyo giwuogo kogo kura akene diri makene ni adiri mar wach ni kanyo no jogo nyisgi ni wasepango wadwa dhi wuoyo kodgi kaka Homa Bay wasepango nwadhi dhi bedo gi rallies 18 mana mar campaign ne Raila Amolo Odinga ok ng'ata kendo jomodong' ma wan go e ground gin joma ncha popular ma osemiyo tiko gin ginyalo campaign kendgi to wadhi campaign ne Raila Amolo Odinga rallies 18 ok wadhi campaign ni mondo ji obed joge wadhi campaign mondo ji owuog oko ogo kura mondo mi watich mayot mar loyo gini round mokwongo mondo kik pange ni kiako kapod ji dhi dok e runoff gini ko panka man onyalo dok mayiga manyien pok wachamo muma adwa ni tarik 11 wachamo muma tarik 11 gimiyo ni wacham muma jakom dhigo State House nikech en tarik 11 dwe mar 8 manomake higni 40 mokalo. Ero kamano Omulo somo ote moka indi meki moka ken inyalo wachango ada nyiso jo winjo nikech gi temo wacho Musalia gi wach 70% ingeni nyaka ungeni
kidhi nyombo. In fact ng'ato wacho kane gima Kalonzo kele mesa olo kata gima Musela nyalo kelo. Ineno VOJ kidhi kao nyako gima mineno nyaka ket ni nyaka kel dhok onge nyako mikao no gima mi ahero Ruto nikech oketo ne ng'ato target. Ng'ene wach mag milruok maneno ka ma jo Azimio ne goni ni ng'ane dhi kelo ng'ene mago iluongo ni siasa mag assumption gi assume lakini Ruto to keto target ma ng'ato nyaka tiye target. Koro king'iyo Western jomo register kura jomo ndiko kura gin 2.5 yani 2.5 million. To kigo 70% of 2.5 million mana is 1.5 million. Tingeni anyalo kwano ni kato kuponi jakomo yudo kura modong out of 2.5 million. Mzalo kelo mana 1.5 million. Mana is 70%. Ngeni mano jopiny ok ng'i. Kech kwano ni igo mana kwan kaka inyalo yude. Koro an gima Ruto morago ni ng'ato nyaka migi target. To kumi target nyaka iti matek. To kendo gima nyaka japuonj ng'e gi jo Azimio ni sani opogore gi 2017. Ncha jogo chenjo sheria miluongo ni Elections Act e weche mag yiero. Muket ni polling centers kwa maji goe kura cha. Kura midi land kanyo kura midi tigo. Ingeni chon cha nitero kura malo kucho. Koro ingeni kwalo kura ne yot. Koro ingeni sano nyalo dhi koni kata kocha. Koro ingeni mago kwan mabejo ke nyaka ngi nikech ingeni ntie ilo moro ma jo diem ni goni ni wang'ni. Wan gi deep state inyalo tim no gi maber. But mano gima nyaka gigole pach gi oko nikech sani jo piny ema dhi decide. Kendo gima nyaka ung'e ni seche machalo kamagi luo landwa korwa Nyanza. Wan iluongo ni wan active politically yani weche mag siasa wan malo lakini weche mag uchumi wan piny mane mineno kata ka coalition agreement mane joka ndiko king'iyo Kenya Kwanza parties 11 iyudo ka parties 8 gin mag jo Mount Kenya. King'iyo Azimio parties mang'eny wuok Mount Kenya nikech Berabuon kelo gimiluongo ni democracy ging'iyo weche mag uchumi wan ng'iyo weche mag siasa koponi wagore piny to wagore piny wate. Koro nyene sani koponi de wandikore kata ni koro kaka chama moko ma wange Nyanza matin neno ka obado ka nego te ugolo wiye tiduongo wiye wacho ni koro wach case ne cha ikelo ni koro mano ng'ama rach. Seche mwandikore weche mag uchumi nikech weche mag uchumi wan piny kabisa. Sani ineno kata mana sera ineno Jakom wacho Ruto ineno ka ncho wach 50 billion pesa modi kelo mag ohala. Sani jo Mount Kenya giriwore weche mag sako gichako riwore nikech gino ndika 50 billion ni biro dhi lodwa to wan onge ikruok moro moikore pok mar jo Kenya 50 billion no pok mar jo Kenya moko to ne kanye ka thothne kiwuo to en Mount Kenya ma anyisi ngena atemo compare Mount Kenya gi Nyanza weche mag siasa gi uchumi. Wan wakao siasa moketo malo lakini weche mag uchumi ok keto piny. Sani koponi sani Jakom laro tera an poka winjo ng'amu wuok Nyanza kata ma japuonjo widi ka wacho weche mani wan kaka Nyanza magi agenda moda miyo Jakom. Onge poka winjo gimoro ilano. Gin giwacho ni wan gimoda timo ni Jakom dhi chamo muma. To yin mane koro gitieko. Gino giwacho ni agenda ni weche mag kech king'iyo kata Alfred Mutua mina no wacho ni king'iyo kata mana office Alfred Mutua mar Machakos gi development mantie Machakos weche mag ndara weche mag hospitende kidhi compare gi Homabay karachuonyo kuma japuonj wuoke office Homabay kende chalo mana school. Donge nitie bura moro mano bedo sikri ka Jakom ne temo wuoyo gi jopiny gwenge mopogore macha no dhi kwagi ni tada chung mogik do support injo no de kwa jopiny iwejo ne power mar chungno lakini onge chiemo mane ji wacho ni koro economy wani wadala osenango tingena wan kaka Kenya Kwanza wasetimo gimilo economic summit wasedhi kunde kata Nyanza wadhi kendo tich ariyo an personally wadhi launch gimilo ngone presidential campaign team ma Nyanza kendo Nyanza koro go wide no bombo wadhi chuo kokwa kendo kura magin bombo wadhi yudo kura kuonde go adwa ni monda konye umulo ngeno mulo yiero en siasa. Elections is a political process. We wach mar uchumi wach mar uchumi nitie chike ka kwase yiero ng'ama kite ber wach mar rito ganda wach mar miyo ganda pokgi ng'ano ema dhi loso uchumi. Onge gimo madang machak dondore ni giwacho uchumi ka wachomo gir yiero to gir yiero ni en gir siasa
to chik to wachiko ji ni 1 2 3 4 emwadhi timonu ka uyierowa to kawo pok mag uchumi ni dwa chako pogo sani e wach campaign ka mago miriambo madongo dongo ma jopiny ok dwar ncha nyiso ka ndalo macha wan ka mogik ni jopiny dhi yiero ng'ato kaluwore gi kite nikech jogi onge ng'ama tin mane ochopo Kenya kanyoro jogi jomwang'e kitgi nyaka ne gichak donjo e siasa nyaka kawuono kitgi mwadhi ng'ado go buchgi ni ng'ani to nyalo rito wechene ng'ani to wuoya nikech jogi wacho weche mabeyo te kendo moko to wacho moko nyaka ma impossible moro nowacho ni kokawa kawaloch ni to bang' ndalo 100 jo Kenya te nigi NHIF to riambo ong'e no riambo omiyo wawe riambo jopiny ong'eyo ng'ama jawach gadier gi ng'ama jam riambo jopiny ong'eyo ng'ama nosekedo negi kendo ma gin gadier ni biro ka kedo negi iniko ni idwa ni mondo idhi kony jopiny mondo uchumi odhi malo kia bottom up tisebede sirikal chakre 1993 nyaka kawuono to gigo ne pok suggest ne Moi pok ni suggest ne Kibaki pok ni timo gi sirikand Uhuru mari emidwa dhi temo ni paro ne dhi timo gi iwuondo wa kama na ano ka saringo matek mokalo oyimore wuod Juma Ratil ber kabisa yego gi omulo Junior Ruto is a good planner to be chalo ne johera mag Azimio ma oketo nyadhi gi sunga kod dhok teko Ruto nyakedebe an Nicholas Emmanuel Opio from Ongeng wacho kama ne ote mare kaendi erokamano maka Juma diri makende eni Ratil Oyiengi gi Kalonzo Musyoka jo Kenya kwanza ne par ni Kalonzo ne nyalo riwo rekord gi kata ne dhi chung kende mondo ketho mbulo chun dhi mondo ji odhi e tilo mar riyo mar yiero tikona kanyo ni obadho gi erokamano udong'anya omulo Junior ka watieko mano wach mang'an jawinjo ni wacho di Kalonzo Musyoka dino ng'ado ni odhi chung kende dino bedo nade ni kutu mar Kenya kwanza kano chung kende to nen advantage ne wan kech kura no dhi lalo yani ochalo okawo mag jakom koro ng'eni onge effect ma wan go nikech wan be no dhi kwenyo in fact kwanwa ne dhi medore itemo wacho ni no dhi ketho kwan dhi ketho kwan japuonj to ne dhi konyo nikech samo golo kwan gi no mano be ber nikech ng'eni percentage kaka wayombore cha dhi medowa maber notini alam maru ne ni Kalonzo Musyoka orenga kende siasa en gimoro amora okonya alamo ne ng'ato ng'eni wago siasa wan competitors koro ng'eni sama ochu gena no mano be morowa koro Victor we akonyo mulo ka gikwan mwalimu kanye chapok wakawo Martha we Kalonzo nyicha pote mara ni nyicha wan neck to neck generation nyicha ndiko ni dead beat to ka koro ne wakawo Martha to ringo dhi malo ma 30% kuchubiro pod ne wayombo gi to matin to ka koro embo seyie ni nitie gima Kalonzo kelo ipane ka onego pod wabed kanwa mine wach poko wacha ni ato koro kora kwa do gima no chika chae moka dhi yudo to para Martha kelo gima iluongo ni excitement ochalo nyako majaber yani ng'ato in gi nyako majaber to lakini ng'eni nitie reality ni to bo nyalo ywa kura bo nyalo mobilize ng'eni siasa ma 2022 en mar kura ok en ber ni o en miyo uweyo maber juere mago gigi be excited ywa kura no waseneni opinion polls osetimi kembni adek including including osiepna matom uf ma wang'eyo ni amini mzungu no sewacho ni wan malo chon joketo wapiny apenji BOJ ina no opinion poll miwacho ni mizani tifa kan mizani ano kachung senator ma Nairobi to ncho mia 8.6% makatanga maloso opinion poll iromo to nyiso na ka Kalonzo ni tich koro ng'ene opinion poll mena na wacho gi mago to konya maru mi gajo to gajura gajo erokamano watieko chendo odhiambo no makawuono erokamano ahinya Tobias Akande yie kod odoyo wedi tuo maduong' en mibadhi jo Kenya sani odich kaka inyalo tiek mibadhi eka pesa nyalo donjo e lwet jopiny kinde mokalo chien machielo kaendi biro wachni maka Juma Omulo Junior wacho wach mangima mokalo kendo kaka ng'at ma bende siro lwedo William Ruto ang'e ne ogo mana siasa mar manyo tich ka William Ruto donjo e sirikal Kwana biro manango mano ng'ano lemo na maber kabisa nikech ka yude to joluo yude erokamano mwalimu doyo wede ni wacho kanyo ni biro ma Kalonzo Musyoka okokelo pek moro amora Ratil mak mani nitie kwan moro momedo kacha kwan momedo no
omiwa confidence. Ne confidence wakoro dhi malo. Adieri maru. Kwan nomiwa confidence. To kigolo kura mokelogo, pod nwadhi yombo ng'acha. Erokamano. To wadwa ni wayombe decisively. Wadwa ni wayombe makata nitie gimoro ga miluongo kisungu ni voter suppression. Ka gimoro amora ditimre, makel voter suppression e kona moro ma wane gimbi. Anyalo paro ndalo moro kane idhi go presidential candidate, vote. Mombasa ji nogore nyaka saa 7 odiechieng'. Pok ochak go kura kamoro amora. Macha no create gimiluongo ni voter suppression. Onge okinyang'e lweny moro nyawuok kata kind waluya gi lango makethnwa kuchwa ma luya cha. Wano kwayo kwe kende. Nyalo bedo voter suppression nyalo wuok kata mana flood kende kotimore e gweng' moro. To jogo koro ok nyal yudo thuolo mar dhi go kura gokinyi. Kata koth kende nya chwe odiechieng' stronghold ma ji ok. Mwalimu Sang'ado ahero kamano. Omulo Junior wach mari mogik. An gima nyanyiso japuonj ni decisively mowacho ni kokete weche mag opinion poll gi pak gi puoch ma enano giwacho gi go agoko ni mato gidhi yudo. Lakini decisive vote mag jopiny wan modhi miyo gi attack to an akonye nikech kwayudo komni to japuonj ng'ama puonjo obo manyane kamano. Iwinjo wacho ni kagi yudo. Ati ng'ina wacho ni kawase yudo. Bane pogruok. Bo ng'eyo ni both more manyapo. Obulu pogogo. Obulu ong'e ni both. Koro bane puonjo gi pak banyisi ga goko. Erokamano mwalimu wach mari mogik. Noganda luo kamoro amora ma untie. Ung'e ni koro ndiko chopo kare waikre uru. To kik wanind uru gi kura ni gini wasekawa sayo ujo dalawa. Ambe chiemo nubira na teru kamoro mondo yude konyruok. To mana ka waloyo gokinyi. Ruoth oting'na umar Nyasaye ogwedhna ukata upek. Erokamano. Sang'ado Omulo Junior. Okay, wach mogik. An gima nyanyiso na gini siasa ni ikete kaka ne Governor Mandago no wacho ikete lungs ok ikete roni. En siasa migoyo to rumo nikech every 5 years ji nyaka go ombulu. Koro kikiketo wago kete kwe jogo ombulu uyier ng'amu ng'e ni ber mabiro konyo. Erokamano. Ka kamano nyakwar Mwajwang' mane yo moyedhi mar loro chenro mar Ratil odhiambo ma kawuono ochwakore miwuoro. Ano ka George Bati ka achiel kod Lydia joikore mar kelo weche manyien e lak saa 3 mar odhiambo ma kawuono. Kete mar Ramogi TV oriti ma kawuono bedo kod odhiambo maber. To Ratil oyiengore kon mane. En ni pek mar Kalonzo Musyoka ne omedo ndhadho e Azimio la Umoja koso ketho kwano mar Kenya Kwanza koso bedo nade nyakwar Mwajwang'. Magi duto gin weche ma bende pod obro medo kolo e kinde ma bende waneno kaka siasa mar piny Kenya ringo ka wadong' kod ndalo 64 kendo riti ma kawuono kete mana ka.